Erokamano nyako Ramogi, ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago, kama odiochieng' ma kawuono ten jotelo manie kweth riwruoge makwedo kata duond buche makwedo odhi dala ka Jaramogi kama gidhi ywago Raila Odinga. Magi to gi mamoko mwaikone weche manyien mag migago, arwakini machiegni to mokwongo thuond weche. Oganda ma Migori oyuore nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga ya alap ma wendo Green Stadium. Ni wakubwa wetu ndio wanaleta pombe kwa sababu ya kukula ongo. Nasikitika ya kwamba badala ya kupambana na pombe imewachwa kupambana na watu. Yario itongi magi kama mokabich yudo thieth bang' kuoto kong'o motimo kwiri Meru. Kunafika wakati tunakuwa na demokrasia tofauti. Wakati huu tuko na kazi ya kufanya kama broad based. Jokanyo mag ODM kod UDA otimo kampen makanyakla ne jachung' mar UDA malaro kom e kar chung' od bura ma Malava. Arwakini machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng' Awuor. Oganda ma Migori oyuore nyasi mar rapar mar manen Prime Minister Raila Odinga ma obagi kod duond bura mar ODM e alap ma wendo Green Stadium e kaunti ma Migori. Nyasi no moyuore kod jotelo mag ODM obagi mondo chiw thuolo ne joma ne ok ochopo e ik mar Raila Odinga mondo mi ochwal kuyo margi ne familia mar Raila. Watudore gi jafwambo marwa George Juma mondo mi waler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. George Juma, kapo ni inyalo winja, inyalo nyisa ni gin jotelo mage ma kamoro ochopo e nyasi ma obagi Green Stadium ma wendo kawuono. Erokamano Milton, awinji kata bed ni network ok ber ahinya. To sama wuoyi ni wantiere alap mar Sony Green Stadium amaidore subcontinent ma wendo, kama bende nyaka sani chenro mar alam ne mosenindo Raila Amolo Odinga koro dhi nyime. En nyasi bende oyuore kod oganda mathoth, ka bende jotelo mag ODM mathoth ochopo kae ka oteli kod Oburu Oginga. Wan gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, wan gavana ma Migori Chileko kod jol bura mathoth kaachiel kod oganda mathoth bende oseyuoro ka. Ka bende kang'iyo alwora mare en ni thoth oganda orwako nanga kata ogudu mar ODM kata mar chungwa kaka yo mar nyiso achiel kaachiel kod luor ne mosenindo Raila Amolo Odinga. E nyasi bende nyaka sani koro obagi e Green Stadium mar Sony. Ka bende nyaka sama wuoyi ni gima dhi nyime en alam bende nyaka sani koro tele kod kanisni ma opogore kama bende ote kata mana penjo maduong' bende owinjo ka jot kanisni osegolo ne oganda en ni tang'o ma onego gin giwegi, ang'o ma duond bura mar ODM, ang'o ma oganda luo, ang'o ma jo Kenya koro onego bedni somo kowuok kuom tho mar mosenindo Raila Amolo Odinga. En yo mane monego gilu, to ling'ani kata legacy mane mowe chien ma gin kaka oganda, gin kaka duond bura koro onego bedni giluwo kadhi nyime e sama bende koro osechopo kama koro Raila Amolo Odinga koro osewegi. Kopogore kod mano, motelo ne alama bende dhi nyime, chenro mopogore opogore ka dhi nyime mar paro mosenindo Odinga ma oting'o sigweyo ma itimo kod joma chuo kaachiel kod joma mine bende osebedo ka timo sigweyo e alabni. Waseneno wende mopogore opogore ahinya mago mane owergo mosenindo Raila Amolo Odinga ma oting'o mago ohangla kod mamoko ma bende giwacho ni ma achiel kuom yo ma bende koro giparogo mosenindo Raila Amolo Odinga. Bende waseneno kit miel mopogore opogore kowuok kuom oganda mathoth, oganda joluo, oganda Kuria kod mamoko. Ka bende gima duong' ma bende osewuok kuom telo mopogore opogore en riwruok mar oganda e sama bende koro pod iywago mosenindo Raila Amolo Odinga ma osebedo ogai mar ODM kendo bedo jatend oganda luo. En ng'ano ma giwacho ni bende ne obedo noyange piny Kenya mangima kaachiel kod piny mangima. Bende gima koro pod warito ka en ni sama koro bedo thuolo mar chako golo twak margi mopogore opogore, en ang'o ma bende dhi wuok kuom jotelo gi mag ODM kaachiel kod oganda mamoko ma bende nyaka sani koro oseyuoro kama kamae. Katieko kata ka weni gima duong' kata penjo ma bende osebedo kawuok ma bende dwoko mare nogol en ni to chenro machal koda mae ne otim e kaunti ma Homa Bay kendo aneno kitime e kaunti ma Migori. Penjo moko kuom oganda ne osebedo ka penjo en ni to omenda mitimogo chenro ni wuok kanye.
Nawinjo ka gavana wa Migori Manyoro ne wuoyo kod jofwambo ne olero ni omenda ma itiyo godo e chenro machal koda mae mar paro Moses Raila Amolo Odinga wuok kuom ji ma bende ochiwore kaka en owuon party mar ODM kod jood bura kod jotelo mamoko kaka e kaunti ma Migori bende koro neno ni ber mondo koro gibed kod nyasi machal koda mae. Koro pod wago tach ka Milton mar ng'iyo ni to weche mage madhi wuok kuom jotelo kaachiel kod oganda to nyaka otenre kod kanye ma duond bura mar ODM ochomo, kanye ma party mar ma piny Kenya ochomo, to kanye ma oganda luo bende koro ochomo tok tho mar Moses Raila Amolo Odinga. Koro pod wan ka wabiro mi mathoth ka otenre kod nyasini mabende koro bagi e Sony Green Stadium e sub-county ma Awendo. Nyajo Juma achiel kachiel kowuok e Awendo e kaunti ma Migori kama bende obagi e nyasi mar alam mar kwayo ne chuny Raila Odinga. Kawadhi nyime en ni ogai maduon buch Wiper Kalonzo Musyoka oywago mosenindo Raila Odinga kaka osiepne mangita, owadgi, jakore kendo wuon kedo ne ratich oganda. Kalonzo wacho ni en kaachiel gi Raila ne gikedo ka gimakore kanyakla e gero Kenya manigi demokrasia ma joma tindo nyalo bede mamor. Bende no medo ni kata mana e thone Raila pod kelo wi oganda jo Kenya kanyakla. Bende kaka kido kod timbe oganda luo mar ywak, Kalonzo kaachiel gi jodongo mag oganda dhod Wakamba notero mich mag jamni 150 ne familia mar mosenindo Raila Odinga. Bende ne gilimo Mama Aida Odinga kapok ne gichope liel kango ka Jaramogi. Raila Amolo Odinga, with whom we went to the trenches to give this country a good, reputable, respectable, democratically oriented nation. The type of nation that young Kenyans have been looking forward to. And in fact, I've literally agitated. So I'm dressed this way literally to remember that I'm going to honor the father of Maandamano. We resisted, and Kenyans are still resisting bad governance. You can see we have really come. And kwa hivyo we also be driving animals literally. Ile ng'ombe imekuja itapelekwa kwa mguu. Tukifika huko inatungojea mahali, and then tuwapelekee familia as a way of mourning to see Mama Aida, and then from there we'll come out and go to the graveyard, we'll lay our wreaths, and then we'll go back to the homestead. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo okoni sirikal oketo kenge mag neno ni jo Kenya manie piny Tanzania obedo kod arita makare e kinde ma luoro pod nitiere e pinyno kaluwore kod duoko mar yiero manobedo e juma mokalo. Ka isidhe ayanga kaka jambetre mar jo Scout e pacho ka e nyasi mane obagi Rowland Camp e boma ma Nairobi, Omolo nolero ni migao mar arita kod mochung' ne tudruok pinje maoko tudore machiegni gi mbetre mar Kenya e piny Tanzania mar neno ni jo Kenya modak e pinyno mi arita. Osingo ne gidhi tudore kod familia mar John Okoth Ogutu, japuonj manochiel gi magina e piny Tanzania e kinde ng'anyo mar neno ni ratiro oyudore. Any cause for alarm or any reason for any Kenyan in Tanzania or anywhere else to worry about their safety. What we continue to encourage everybody, like we do in this country, is that all of us, the countries, have our rule of law, and there is a respect for rule of law. Let's, whatever it is, if there are any issues, we confine ourselves to what the law allows us to do. In that way, there is no reason for anyone to be worried about anything. Yes, I know there's an unfortunate case of one Kenyan who was a teacher who, in the process of all that commotion, lost his life. I have been in touch with my colleague in charge of foreign affairs, and there's already the contact that has been created with the embassy in Dar es Salaam. So what I would urge the family is that we are doing what it takes to be able to make the necessary arrangements for making sure that that particular case is handled in a manner that is respectful, and we will be reaching out to the family, and as I've indicated, we have our Ministry of Foreign Affairs that has that responsibility. So it's just to give them the assurance that we are working on it to be able to sort or resolve the issue.
Ji ariyo wito ngimagi kama moko abich ngimagi ni e kind Nakuru gi Sumbi kendo yudo thieth bang' madho kong'o motimo kwiri e gweng' ma Mangitana, Igembe North e kaunti ma Meru. Wachore ni achiel kuom joma wito ngimagi ma bende en janyuo kong'ono noketo kwiri e kong'ono kane pok omiyo ji mamoko madho. County Commissioner ma Meru Jacob Ouma ogolo siem mager ne ruoth ma gweng'no ma ikoni osebedo kaka omit bilie kendo weyo thuolo jonyuo kong'o. Jopiny oseyo apisa mag arita kuom yulo e tich kendo rem kedo kod kong'o ma koro ochweyo kelo tho. Na hii fombe ni wakubwa wetu ndio wanaleta fombe kwa sababu ya kukula ongo. Sasa tunasema hivi, wakuu wetu wakubwa wakuja watuangalilie Ngitana kwa sababu tunaona tunaisa kabisa. Mtu ameajiriwa anapewa shilingi hata ilisikia si hata 200 yote, hata ukimpea 20 anakuambia endelea. Na tumekuja kugundua viongozi wetu, hata ukikuja na sumu ile inaitwa hata ile ndawa ya kunyunyizia samba, ukimwambia sika 200 ni kunywa, anaweza kuambia kunywa, hiyo ni shida yako. Nasikitika ya kwamba badala ya kupambana na pombe imewachwa kupambana na watu. Komanda ya polisi, angalia moja kwa moja the police establishment ambayo iko within itoke hapa, mtafute askari mpatie watu ambao wanaweza kusaidia nani? Kusaidia wananchi. Na wale ambao nasikia na wanatajwa sijui machifu, sijui watu gani ambao wanahusika na hivi vitu wanaokota pesa. Mimi nawahakikishia kwamba wao sasa tutawapa kibali cha kuja wakote hizo pesa, lakini bila nguo ya serikali. Alafu tutafute watu ambao wanaweza kufanyia kitu. Jochiw thieth mapimo tuoche e laboratori e kaunti ma Siaya koro chako ng'anyo margi ayanga bang' Ten kaunti norem chopo e tim winjruok mar medogi osara kod bero lwasi mar tich. Jochiw thieth go ywak ni Ten kaunti no osebedo ka ng'ado omenda mag okumba mag thieth mag SHA e osachgi, to kara kamano ok ginyal yudo thieth gi okumbano e kinde ma bengi bende koro okumo thothgi yudo hola, gino ma koro chunogi mondo gibol tijegi. Magi biro e kinde ma ng'anyo mar nurses e kaunti ma Siaya bende pod dhi nyime, gino ma koro kelo ng'ikruok e sekta mar thieth. Chik gi pend chik moketo ni pesa mar osara onego chul kapok okadho tarik 5. Mar ariyo en pesa ma ging'ado jotije manie sirikal. Ong'adgi pesa mitere loan, ong'adgi pesa mitere migawo mar thieth midendo ni SHA, to jog pesa ni ok giter kaka owinjore. Mar adek en ni nitiere migawo mochung' ne jotije te kuom osara manogolo barua kang'iso no osara mar jotije onego medi kochakore higa mar 2024 gi higa mar 2025. Jo county government notamore medo pesani. Mar abich en ni ei thieth laboratory nigi jotich matin mokadho mok nyal sabo jo county. Kidhi e osuptal mar county referral, county government ondiko ji 6 kende, to jomodok gindike ndiko moko lure gi chik mar ndiko. Deductions timre, but kose ng'adgi kaka especially marachi mogik en SHA. Iyudo ka ing'adi pesa ni iteri SHA, but kidhi access chieth to daki yudo kata chieth. Ing'adi pesa ni loan, to yudo at the same time inyisi nu nyingi ni ka CRB. Rumbi mar lito gi kuyo okwako ka dak ma Muyeye, Malindi e kinde ma ik mar manen apisa mar Yesu Isaac Ngala manowito ngimane ntimane e bungu Shakahola higni 2 mokalo. Ngala ne owito ngimane kaachiel gi joma moko 7 kama oriwo min-gi, jaode, nyithinde kaachiel kod owadgi matin. Anyuola mare nochopo e kar kano ringre ma Malindi mar kawo ng'injo mar ringrene ma bende noketie bag moro mar iko kokalo kuom pim mar nyinyo ma bende noyango dende. Higa mokalo ringre ji 4 kama oriwo jaod Ngala kod mamoko 3 ne oyangi kwa mazishi. Ni siku ambayo sasa imeibua hisia kali kabisa kutoka pale tulipoachana 2023 mpaka leo. Leo ni siku ambayo sasa tumekumbuka yote ambayo yameshatendeka, na ni siku ambayo ni mbaya sana. Lakini hata hivyo tutafanya nini? Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde, tubebe mwili, tukastiri
katika hali njema, na pia tuzidi kuomba hata ile mili nyingine ambayo ishabaki tuweze kupata mapema, tuweze kuzika ili hili jambo tusahau. Moko kuom jood bura mag ODM momakore kod mag UDA eka jood bura ma Malava ne omakore kanyakla mar go debe ne jalar kom od bura ma Malava gotiko mar UDA David Ndakwa ka gilose romo mano bagi Malava. Jood bura ma Ikolomani Bernard Shinali kod Freddy Kana Mashinyalu owacho ni duond buche ariyogo biro tiyo kanyakla mar neno ni giyudo kom od bura ma Malava e yiero madundo. Magi timore kinde ma bende kampen mar medo mako mach e gwenge mopogore opogore ma ochan timie yiero madundo tarik 27 dweni. Na Rais William Ruto lazima naye pia tumuonyeshe shukrani zetu kama watu wa Malava ya kwamba tunamdhamini na tunamheshimu na tunashukuru ile kazi na mipango yote ambayo anafanyia Malava kwa kuhakikisha tunapigana hadi kura. Saa hii tuna lengo letu ni kushinda kura tarehe 27 mwezi huu. Kunafika wakati tunakuwa na demokrasia tofauti. Wakati huu tuko na kazi ya kufanya kama broad based. Aende bunge, alete maji, alete stima, alete TTI hapa, alete soka kina mama. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Kapok wadhi e yweyo, Dori nyathi Opiyo wacho ni ne budho nyaka giko, kaeto ng'ato wacho ni kata Nyakach bentie ng'ama uso kong'o tok maki. Erokamano, aparo ni wabro kawo wachno. Aneni maler mano Roslyn kowuok Obocha wuoro kaka kong'o neko, kaeto Margaret Achieng' Auma japuonj kanisa ACK St. Paul's Lela Parish Asembo Kanyigoro kod jaduong' Jason Ouma giwacho ni newsletter ahinya Asembo ka, kendo wamoso jokristo waduto te, in bende wamosi ahinya. Erokamano akawo mos, wadhi e yweyo, kik idhi mabor, bang' thuolo machuok wan kodi. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tarehe 6 ni Kandui, Mayanja Vitunguu, Chwele, Kimilili, Kamukuywa, Naitiri, Ndivisi, Misihu, Lugulu na Webuye. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifalongo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asava, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy from Lubau, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Sidema amejaa makashu. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Ovi! Hey! Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Doni! Kaele! Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars, and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Minjo dicha biro. Bende ini nyalo wacho ne dhi kanye? Kosibi wuoyo kode marach, kaki wuoyo koda. Wuon ahinya. Wan walalo nyako no. She's no more. Mae noda. Kidwa bet ka, biro chuni ni mondi lu chike mantie kai. Kanjo kwai, beda negi chir. Niti wonda marach. Ano kaeri. Kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *277#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo, yiero ma joriemb bodaboda e sub-county Marongo manochano DJ ma kawuono ochungi bang' jariemb bodaboda achiel ne wito ngimane e kinde rakruok mane obedo e kind kweth ariyo mag joriemb bodaboda mane timo kampen. Lendo machungo yiero no landi kod jatend obila ma sub-county Marongo Salim Fundi. Afundi owacho ni yiero no ma joriemb bodaboda Marongo ibiro tim tok penj maduong' ma klas 12. Jatend obila no olero ni ng'at achiel nowito ngimane ka ji adek noyudo hinyruok e kinde rakruok mar kweth ariyo mag joriemb bodaboda mane timo kampen e chuny boma Marongo. Watu wanne waliweza kuumizwa, wakapelekwa hospitali ya Rongo Sub-County Hospital. Wawili wakawa referred Migori County Referral Hospital, lakini kwa bahati mbaya mmoja wao kwa jina Steve Okot, miaka 30, aliweza kuaga akiwa njiani akipelekwa hospitali Migori. DCI amechukua swala hili kwa uzito na uchunguzi unaendelea. Kwa sasa mshukiwa mkuu ambaye aliweza kudunga marehemu na wengine aliweza kutambulika na anatafutwa, na hivi karibuni tutamshika. Kwa sasa hakuna election ya bodaboda ambayo itafanyika. Ne okoti mar maber. Joherawa ka achiel gi johera nyagowa. Dhano en dhano mawuotho gi tiende ma ok nyal negi ka ng'ama nego guok kaka onego wicha. Nyalo chuo ng'ut ng'ato ma paladhi ma spinal cord mare machodi. Omiya dana wach ni kaponi wanyalo bedo kaka wabedo ni, jo bodaboda wetena gini kuma dhi terwa onge. Nikech magi gik mane wasewe nene. Mine gore piny tigogi gi kite, tilawogi gi bede kod pelni, nok wamoro. Wakwayo sirikal Marongo mondo wuog oko, mondo kaw chik ne ji ainago manotimo timno. Chenro mar tieko nono e kind nyithindo mane piny mar higni 5 e kaunti ma Siaya chalo ka gima dhi maber bang' lipot yango ni nitiere pogruok mar 75% ma oseneno nyaka ne chak chenro no mitime wards 4 mag Alego Usonga.
Kalure kod apisa mochung'ne chenro makare kata chiemo makare Alego Usonga Joseph Odinde okoni chenro noero mane gichako higni 2 mokalo osekelo lokruok maduong' kendo kwan ma nyithindo ma nong'no nego osedok piny. Kopogore kod chenro mar puonjo magichiwo, pur kod nyuka man koda anyinyo makare makonyo e dongo nyithindo bende ichiwo. Mine kod jorit mag nyithindo sani koro keti e chenro mamiyogi yudo omenda kod chiemo magipidho. Pur mopogore opogore, puonjogi kaka onego gilos kitchen garden gi kaka giloso chiemo magichamo. Gik machielo mwatimo gin kaka wapuonjogi rito ler e dala, nikech nutrition ok en kata chiemo kende, en kendo ng'iyo ler ma chiemo ma nyathi chamo. Ne wachako gi nyithindo 324 to gie sani nyithindo 80 kende modong'. Tiende ni nyithindo atamalo 75 osechango through program ni. To ng'enygi bende chango mana nikech puonj ma wamiyogi kod agriculture, kaso koro kasepuonjo weche mag pur, tichako ipuonjogi kaka inyalo ti gi chiemo mondo gipidh nyithindo. Ka gidhi dala kucho to gitimo the same, to gipidho nyithindo maber. Nobiro ni nyithindo ma wetgi ni piny, jogo manok nyal, nyithindo mane wetgi ni piny sana. Ne nitie nyithindo mane chopo higni 2 kane pok owuotho, to kane ne gimiyowa moke kendo gikonyo mogono ne ber. No improve nyithindo kendo nyithindo ne dhi fast. To mogono omiyo nyithindo mane jo higni 2 manok wuoth ka ne giwuotho piyo. Piny owacho ma Kenya chano mar chako pith kitiyo kod lony manyasani ne ji modakie gwenge mopogore opogore kaka achiel kuom yore mag yaro uchumi ma pacho ka, ma oyangi kod jatend piny William Ruto mane twak e kinde limbe mare e kambi mar chiemo mar Balana e piny Qatar, mane okoni kuom higni 3 ma Kenya osebedo ka temo pith e yo manyasani. Nyak mar olemo osemedore kod atamalo 45, gino mamedo geno. Ruto koni mari e kinde manyaka koro jopur kod jopith mag chak par oko mar boksi ka gidwaro nyak kata nyak mopoto. Hello, how are you? Thank you. How are you? Thank you. Thank you very much. Hello, how? Jokanyo e sekta mar kothe okwayo jopur mondo bed motang' kod kothe mabandia miuso e gwenge mopogore opogore pacho ka. Kochiwo ote makamano ni jopur, jakom mar riwruok jous kothe pacho ka Wellington Wasike ojiwo jopur mondo bed ka ng'iewo mana kothe mopuodhi kende kendo giwere gi mago mihono e kor gwenge ma Thurka. Giluwo ni kothe moko puodhi osekelo lal kod achiedh nade ne jopur, gino maduoko piny keyo e puothe. Bende gikwayo migawo mar pur mondo or apisa magi e kor gwenge kaka yor neno ni jopur oyudo puonj kod kothe mopuodhi manyalo konyogi. Look out for any seed that has got that scratchable label. When you scratch that label and then you send it to 193, it will give you a feedback whether that seed is fake or genuine. But also we are saying that for farmers, please buy seed from an accredited distributor, an accredited agro dealer. We've also learned some important things about the seed industry in Kenya generally. Looking at the progress that has been made, and also some of the challenges that the seed industry here is facing, which is most of them are quite similar to what we are facing in Zambia. What we put out to the farmers that seed needs to be easily verified, and sometimes technology and networks aren't available, so physical features on the solutions that we offer are imperative to identifying original seed. Thoth obila ma pacho ka pod odak e odi ma ok long'o magi oyangi kod Inspector General mar obila Douglas Kanja e kinde manochiwo ler e nyim komiti mar od bura mochune weche mag udi. Oyango ni mana atamalo 20 kende mag obila emodak e odi manyiso nyadhi ka osingo ni gedo mag ute makare mag obila biro rumo machiegni ni. The National Police Service has approximately 20,000 institutional housing units across the country against a workforce of about 100,000 police officers.
This translates to a deficiency of about 80,000 housing units, meaning that less than half of the officers are accommodated within the existing police housing facilities. Even with shared occupancy, arrangements, only a small proportion of the officers get accommodated in these units, forcing the majority to seek alternative housing, often located several kilometers away from their duty stations. Regrettably, many of these houses have deteriorated due to inadequate maintenance and delayed renovations, adversely affecting the welfare and living standards of officers who occupy them. Moving forward, we have the service has submitted a proposal for the construction of 18,662 institutional houses that primarily that is within Nairobi, an additional 547 units which are currently constructed in Nairobi. This will ease the housing issues within Nairobi that has affected the output of the police, especially in the service delivery. Additionally, Chair, 480 housing units across the country are currently stalled, and the State Department of Housing has initiated the advertisement of the new construction. However, houses stalled? 480. 480? Yes. Within just KPS? Yes. Okay. We are proposing that, given the fact that the repairs and the state of this housing is of a serious concern, we propose that the service retains the contribution to support the maintenance of expansion of offices if this is allowed, because this is where the wearer of the shoe knows. Jopur niang mawuok e kar chung' od bura ma Bumala e kaunti ma Bungoma koro dwani mondo mi piny owacho odonjre kendo tiekie ng'ur ma gisebedo godo e sekta no ma rien bang' kar pimo niang' ma gweng'no ero lor maonge chiwo lipot moro amora. Jopur gi mane loso kod jofwambo ywak ni giwinjo maling'ling' ni nitiere ja ohala machano keto thenge kendo lombogi tero nienge e kambi ma Nzoia, gino ma ok ginyal rwako kuom ndalo modhuro. Gikoni gisebedo ka gitero niang' e kambi mar Mumias kendo kik magi teko ma gisebedo godo kuom ndalo mathoth. Na watu wa Bumula hii kuanzia Muanda huko walikuwa wanapeleka miwa yako Mumias. Miwa yao ilikuwa inaenda Mumias. Hii way bridge hii imejengwa na ushuru wa watu wa miwa wa Bumula hii. Mzee Bili hapa anajua. Na tunataka hii way bridge ibaki hapa kwa sababu one, itasalisha kazi. Kitu ya pili, itasaidia mkulima kujua amepata tani ngapi. Hii buying center ilichengewa na director Atson Lusaka. Ndiye alikuwa director wa Moko. Na akaonelea wakulima wa Bumula wanaumia sana. Tulikuwa tunapeleka miwa Mumias. Na hiyo miwa yetu vile ilikuwa inaenda Mumias, njiani tulikuwa na pojas. Walikuwa wanaipa miwa na sisi tulikuwa tunapata mambo inaitwa madiaries. Na director akasema hapana, watu wangu hawataendelea kuumia. Akatuchengea hii way bridge hapa. Na akasema hata kama nimeenda, nimekufa, nyinyi mtasikia matunda yangu. Mimi nalima miwa, napeleka Bumula way bridge. Ni karibu sana, nachachiwa pesa kidogo sana. Hasa nashangaa wanakuja kufunga mlango ya way bridge eti kwa sababu ya Rai. Rai ametokea wapi? Hapo nyuma Mumias walipofunga ni kampani yao. Tuliteseka na West Kenya. Wengi tulingoa miwa. Tulihangaika na miwa tunangoa. Mumias imekuja, tumelima miwa, tena Rai anakuja kutuhangaisha. Ametokea wapi? Office ya wakulima was developed. Na kama iko developed, mbona Rai anaruka kutoka huko bila kupitia kwa county government ya Bungoma ili akuje kufanya mna gani? Kufunga hii way bridge. Rai usipofuata sheria, nasi tutafuata sheria zetu kama wakulima wa Bungoma, na hata Bungoma hautapata. Jodak ma kaunti ma Trans Nzoia koro kwayo sirikal mamalo mondo mi oduoke chien ting' mar osuru mamalo ma giwacho ni osemedo rocho ohala e alwora ma Kenya mangima. Giwacho ni osuru mamalo osemiyo nweng'o margi odok piny, gino mosemiyo moko kuom johala oweyo loko kendo loro kuondegi mag ohala. Bende gikwayo migawo mar omenda mondo oket okenge makare maduoko piny osuru kaka yo mar reso johala matindo, kaluwore kod singo ma jatend piny William Ruto
nosingo ni johala matindo ibiro jiw e neno ni gidongore. Iwapo tunaweza pata serikali mzuri yenye iko na maono ya kusaidia mwananchi wa chini aswa kama mimi, watushikilie wafukuse hao mabrokers, ndio ili tukilima chakula yetu tuweze kukaa nayo itusaidie. Ni masuala kama hiyo ya wamama wa chini, yani wenye hawajiwezi, kuwasaidia na kuwainua na biashara hivi. Watu waangalie sisi kama GNZ, watu tukuwapigia tu kura kwa sababu wanataka watupe ile pesa na sisi tukimbie kuwapigia kura. Hapana, sisi tuangalie viongozi ni watatusaidia kesho kwa maisha yetu ya baadaye. Na ni report kubwa, because ni report inachukua feedback kutoka 47 counties, all organized group, Gen Zs online. Hiyo tukitengeneza report tunapea Okiya Mtata. Ile report tukimpatia ndio itamguide kama anawania hiki kiti cha urais ama hawani. Bado ile report ndio itatengeneza campaign policy zake. Romo maraboro marwakeini majogo kwan kata Association of Women Accountants of Kenya nyochope giko mare e boma ma Kisumu nyoro kanye girango weche mag bidhruok, luwo chike kaachiel gi lokruoge sekta no. Gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o mane en wendo modhiale nyasino ne opako riwruogno kuom nyayo bidhruok e tijgi kendo mako lwet jowetegi. Nokwayo mondo mi weche mag omenda e apise mopogore opogore obed maratiro kaka yor nyayo kido makare, adieri kod lokruoge kokalo kuom bende tiyo gi lony manyasani. Nyanon buge mag omenda mag sirikal Auditor General Nancy Gathungu korka kore to notielo dwaro mar nono omenda duto mag jopiny kod mag chama gi chuny achiel. Impact becomes inevitable. I call upon you professionals, continue being the guardians of public trust. We must also confront the realities before us. Revenue collection remains a challenge in our counties, maybe also in the national government. Pending bills continue to weigh down our economy. Inefficiencies persist within our financial systems. The good news is that these challenges also present opportunities to innovate, opportunities to reform, and opportunities to harness technology for better financial management. There seems to be a lack of meeting of minds. So we need to shift our thinking from the PFM system as applied in an individual entity to an aggregate ecosystem. We have challenges, of course, in implementing, but the thought behind this digitalization system is good because it enhances on transparency, accountability, and brings in effectiveness and efficiency in the system. And we've learned today from this presentation that strengthening fiscal transparency and accountability is a governance imperative. But we also learned that it's a prerequisite for achieving inclusive and sustainable development. By embracing openness, enforcing accountability, and enhancing citizen engagement, Kenya can ensure that public resources are being managed prudently and deliver maximum benefit to the citizens. Midhiero mar yudo bok mag lowo kod rito familia kaka janyuol en achiel kuom gino mosethiro thoth miere pacho ka. Kuom mano, mon liete ka chun bura mar Arieda gi Bondo koro biro kanyakla e boma bul mar Nyogaya Jewels mar kedo ne ratichgi kendo jiwore e yor ohala kod mamoko. E sach romo manokelo kanyakla, mond liete mohewo 1,500 e kaunti ma Siaya giywak ni piny owacho ojwang'ogi kendo serem keto e tim chike mamiyo gichung' motegno e mier bang' wito joheragi. Magi biro e kinde ma bende od bura ma Siaya nyocha ne osetieko chenro mar kawo pach jopiny e wi paro mar chik mageto rito kendo bero ratich mond liete motisi ni Widows Protection Bill ka koro irito mondo mi od bura okale kendo kete chik.
Ayuoche wa ko hero mondo ruodhi gi mayo gi kawo lopegi to ok gi kata konyo puonjo nyathi mane owegi go bende gionge go giwacho ni gibiro konyo to ok ginyal. Mano emomiyo ne wariwore mondo mi ng'ato ka ng'ato konyo wadgi kod paro mondo ka wayudo pesa kata e kinde ma wariwore no wayud kaka wapuonjo nyithindo. Mon ruodhi duto mondo mi omany foundation kata group ma ginyalo donje moluongo nying gi kaka Mond Liete. Osebed kithirowa ma kata ka in e dala ka chuori otho to kichal kaka dhano. To gi sani to wan mano waonge go makata king'iya sani ok achal chi liel bende ok achal chi ruoth. King'iya kata kuom mon ma chuogi nitie to king'iya sani to achalo chi minister nikech ani chi ruoth. Koro akwayo sirikal mondo parie mond ruoth kamoro amora mantie one kaka onyalo ting'o gi malo sama oting'o joma moko to ng'e ni mond ruoth bende nitie. Gima duong' mane wakelo nigi kawuono en tinga mar puro. Kech waseyudo ni kata mane pur gin gi chandruok. Koro tinga ni nya puro to nya kelo pi to podi ginya tiyo go e ting'o gik moko kata ka nitie gik ma gidwa ting'o to podi ginya ting'o gi tinga achiel ni. Governors ma pacho ka koro dwaro mondo mi piny owacho ket omenda ma ichwalo ne sekta ma thieth e pacho ka ma oyangi e kinde romo mar riwruok mar governors e boma ma Mombasa. Governors go koni pod nitiere rem maduong' e sekta ma thieth ma nyaka koro bende gikwayo mondo mi orid chike mag okumba mag thieth ma SHA mondo mi counties oyud omenda mar thieth kochopo tarik 9 ma ok olewo. Financing in counties. You realize, Your Excellencies, as a result of withdrawal of USZ government, so many of the programs were actually cut short midway. What is it? What is the effect of the same in terms of running health function at the county? And what is it that you're supposed to do moving forward so that even the gains that have been for the last 12 years then are not lost as a result of this cut-off? Of course, now we no longer have financing at a number of donors are pulling away. USAID, Danida is more or less on its goodbye stages. And we need to be able to now start thinking as a county team. On the issue of locking out our staff from SHA claims by 9th, we will not remit less money for SHA simply because the date passed. But for the time when they have not been able to get our remittance, our people will be locked out. It is as if we have a date with when we have to get sick. If there's a way we can tell our people don't get sick during this period, then that will be easy. But diseases are there all the time. So why this discrimination? Familia mar jalup ruoth manonegi e sub-county ma Kuria East dwe mar 8 higani kitude kod kuo mag jamni e gwengego pod ywago ratiro e kinde ma tend arita kwe singo mar keto okenge mag kedo kod kuo mag jamni e gwengego. George Juma nigi ler mathoth. Kuo mag jamni gwego mag Kuria e kaunti ma Migori ok en gima wendo. Buche mathoth osebed ka igoyo kaachiel kod okenge mathoth osebed ka iketo mar tieko kuo mag jamni kuom higni mathoth e gwengegi. Okengegi kata kamano chal ka gima koro kosebedo kanyuolo olewo malong'o. Nyaka sani oganda gwego mag Kuria koro pod ywago kuo mag jamni ma koro pod jimbore. Kuo mag jamni ni ok osemana ma oganda yoregi mag nweng'o ma en mano mar pith mar jamni to bende osekelo lal mar ngima mag oganda mathoth e gwego mag Kuria. Jodak gwego mag Kuria wach ni yawuotgi mathoth osewito ngimagi bang' monji kod jokuoge mag jamni momane kod gige lweny ma oting'o bunde. Tumesema hatua ichukuliwe, wizi wa ng'ombe ukomeshwe na disarmament ifanywe, watu watolewe bunduki, kwa sababu mtu hawezi kuja apige askari risasi mchana halafu aende bila chochote kufanyika. Manenja lup ruoth ma Kugitimo sub location David Mwita en achiel kuom oganda ma osewito ngimagi e kinde ma okedo kod kuo mag jamni e gwego mag Kuria. Familia mare wach ni nyaka ne jalup ruoth ni negi onge okang' malong'o mosekaw kod piny owacho mondo giyud ratiro margi. Poteza mtoto wangu tarehe 10 mwezi wa 8, na kwa uchungu mtoto wangu alipiwa marisasi 8 na serikali haijachukua chukumu mpaka saa hizi. Ninalia, ninaumia, mtoto wangu nilimsomesha kwa umasikini. Ninalia ukweli, serikali haijanifanyia lolote, haijanitendea haki. Wuon jalup chief ni Magai Wagati wacho ni kaka familia gisetemanya ratiro
kata kamano onge duoko malongo. Viti alikuwa ni mtoto wangu wa kwanza. Enyewe mwanangu aliuawa kwa marisasi, kupigwa marisasi. Na mpaka sasa hivi serikali haijachukua hatua ya kushika hiyo bunduki ama kupata hiyo bunduki iliyomuua mtoto wangu. Kamishna gwego mag Nyanza Flora Moro manori ne wuoyo e kinde baraza kod jopiny mane obaki e gwego mag Biasumu e sub county ma Kuria East ne owacho ni piny owacho medo jiwo kenge mag chiko kuo mag jamni e gwego mag Kuria. Hao wanajificha humhumu. Utuambie ni kina nani? Na mnawajua? Na kama ujui na ng'ombe imesemekana imekuja kwako, then you are not an effective officer. Kwa hivyo tupeane ripoti, kwa sababu bila hiyo ripoti hatuwezi tukaweza kujua hizi ng'ombe zinapotelea wapi. Morowa ne osiema pisas magarita kwe matiyo machiegni ko jokuoge mag jamni e mayo jopiny. Wale officers, uwe wewe ni chief, uwe wewe ni askari ambaye unashirikiana na wezi. Sasa wewe umeajiriwa kusaidia wananchi, lakini sasa wewe unakuwa tena wewe ndiye unawanyanyasa. Hiyo ni haki kweli? Kamishna ni bende komachielo ne ochiwo chik ne jogo mantie kod bunde e tok chik e gwego ma Kuria ne ochwal ne serikal mapiyo piyo kapok gichaka pedha. Jambo la kusikitisha kwamba kuna bunduki ambazo zimekuwa zikitembea hapa na kutishia watu. Very sad. Lakini vile ambavyo mumeahidiwa na county commissioner, tumeongea, tumekubaliana ya kwamba hizo bunduki zote lazima, na ninarudia, lazima tuzikusanye. Joda gwego ma Kuria osebedo ka ywak ni kuo mag jamni kod mahundu mamoko mosebedo timo gwengego kod timo kod jogo kuma manore kod bunde. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Magi gin weche manyien mag migago. Wadhi e yweyo mar ariyo, mak mana ni kik idhi mabor, pod wan gi weche tuke. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Umetanuka. Download Koro and say hello to Easy Lending. Netokori winjo, kika winj kucha kuluonga ni mbabas nikech koro uneno kama pesa mwa matin. View Sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyi Kenya Helen Obiri kod Sharon Lokedi oyangi kaka joloch mag World Marathon Major Series gin kaachiel gi nyar Ethiopia Tigis Assefa. Jong'wech adekgo duto nosekuno points 41 e piem 7 mag ng'we kinda. Motelo ne piem mag New York Marathon ndalo 4 mokalo, Assefa ema notelo gi point 41. Obiri nolo e piem makamano moyudo point 25 eka Lokedi notieko e thuolo mar 2 moyudo point 16. Jong'wech adekgo moro ka moro omiyo omenda maromo $3.7 ka korka jomachuo Sebastian Sawe mar Kenya emobedo jaloch kendo miyo omenda maromo $6.7. Points mag World Marathon Majors iyudo mana gi jong'wech matieko marathon e thuolo 5 mokwongo. Jotugo adek mag Kenya mag darts biro bedo e piem mag Intercontinental madhi timore e piny Ingresa dwe manyien. Tuke mag darts go eko koro dhi e rang'iny mamalo midendo ni professional e pacho ka. Gibiro piem e rang'iny mopogore opogore mag jok madongo gi jok maraga. Kata obedo ni osetugo darts mana kuom higni 3 kende, David Munyo dhi fwadho bandech Kenya e piem makamano madhi timore e boma ma London. Noyudo chiko makamano bang' loyo e piem mag Afrika. Peter Washiuri bende notimo maber e tuke mag PDC Championship kendo biro tugo darts mag amateur circuit e boma ma London. Sirua Darts Group tuke mamoko bende mag darts mong'ere kaka Nairobi Darts Master bende igeno bage pacho ka machiegni ni. Different corporations and organizations or sponsors or movers of that. And currently we have statistics. We have never had such of prizes here, and I think that one is making me do much practice and engage myself in game in every aspect of preparation. We need to move away from the old mentality that darts belongs to some bars or the bar, but it's darts for all, where each and every person, women, children, the old, the young, are able to participate and play darts. Tim mar Chelsea nodhi amodhi gi Karabag e tuke mag UEFA Champions League gonde 2-2 otieno mokalo. Chelsea noyudo gonde ne kokalo kuom